Zablon Awange bende ose correct mar loso kodwa. Zablon Awange njagoro mano mar Kupet bade ma Kisumo. Mwalimu Hamose ni misawa Kisumu chio nade to bende karwake twak wachako gi wach budget pok mabende no mimi ga muchunyo che mag somo mano siling bilion 702.7 waka jokupet orwake oromo e kinde thuolo mar higa chieng' mabiro. What you pesa maombi wa budget kwa CPA your budget and pesa mano waneno ka gik mang'eny maginato to nitie guoro ni higani somo opi bedo jomaber kochopo ma biro bedo nikech waneno ka ginato gik mang'eny pesa mondo bedni kelo kaka dwarore koke capitation be waneno bedo reduced. Some people believe exams and one end of the people have capitation exams. One Kaka Union, Wawajo Nigo, Okotimon Fair, the Katamiga Maso, Maro, Finance, Treasury, Nickage, transition time, what the transition had one watch Marso, over fully funded. To Ame, so but education, and he will go to public. And Imanyaka waketi pesa manene. Goro sa nise chimabu ni yote sikunde nido wanicho ai kata pesa kunde nido institutions. Hii guaro yu mkagi paro kunde madidi mani damu. Kada kunde madidi mani pesa. Mono idili goro kumbo ma CPA yonibadi owe esita masomo. Gugo ni uonga visa. So all the affect sectors all the affect operations, day-to-day operations, school, or the affect nyaka kaka teaching school chulo, or the affect activities are then second term curriculum activities men, such as one or one need to music. One end of funding man education of Chopga, man activity fund of Chopga being on in division. The county. In fact, Ministry of Education, Jacob funding at the regional national level. My neo Miguel Masomo, your technical Masomo officers, was Osiko Castle Principal, Mondo Oman Ways, Micho Logolo, activities, Mondo Timbre, ASS, activities, your Timbre primary, okay, Timbre, sector secondary schools. Gagasa University for division. Some county games, I know the county games. Then secondary work in my to no media in the schools. But what in an organic in so my will be accepting the Mawa Chogani 100% transition, the access to education. Message such a mania thing or yet model fee, such a more pesamara activity fee, or 2 numbers, Marso Moe class, or such a Moya activities or potential. One end of that is Muka in case to the Mongo, but this year, Oko participate, Oko to activity fees. One of the reasons, and a school, Oko Cholo, as a more like the activities. For our actually need Moro, Mayes, the Caratari G, Mark, William, Dr. William Samuel, Duaro Nego, Somo, Engage, Kibaki, Emmanuel, was primary education. Many things on the school, mano kongi okata ni pesa hivi. Okata kama nono aneno kangi no chakre, to bangi gini beach, Watchman Free Secondary School, education no biyo, konem chati Fapaga Beach, kanyapika nyapiniki, serikali boro Fapaga Beach. Bange keru Uhuru Kenyatta, no medo omo mabile school, uwu Fapaga Beach to Frario Gariyo, kanyapika nyapi. Mal primary donating Martin. Tokoro, Kendo watch mar page no here as you think the soul, when you go to somo, to watch mar page let tamo bitemo, nikage neko kanichulo samar examination fee. My senator loka utigri manithin no many public schools, do to the chulo nidi illegal exam fees. Toksani sirikal mar Kenya Kwanza moteri mkebe William Samuel Ruto, one no ka watch mar examination fee no michulo sirikal. The goal is the modo join more Emma or County martial examination fees.
budget mosomni kaka obedo underfunded nyiso ni japuonj pod ema dhi kawo ting'. Initially kane sirikal obiro gi wach mar free secondary education, janyuol ne chuloga mana $1,000 kendo circular nowuok ka migawo mar somo ni kik bed gi extra levies. Seche ma wuoyo ni skul ka skul nigi extra levies, kendo extra levies no hinyo mana jonyuol ma bende sani winjo matek kabisa nikech piny wan gi gimiluongo ni inflation. Inflation kaka hinyo sirikal kaka hinyo corporations to hinyo skunde to hinyo jonyuol. Mano miyo nyithindo mang'eny dhi drop out somo nikech ka ogoni osechulni fees mar free day secondary sirikal kata ng'at moro kata county government kata CDF osechulni bursary moro, to koro skul biro gi gimoro miluongo ni development fee, motivation fee ma jopuonj $1,000 kata building idwa ger dormitory kata idwa ger gate moro manyien. Magi duto miyo jonyuol ka janyuol seche moko iketo ne pok tin kabisa to $10,000 kata $15,000. Skunde moko dwaro kata $30,000 in extra levies. Sirikal kokadho kuom migawo mar somo onge authority sani mar kwero skunde ni kik med extra levies nikech in and the original cause of this extra levy ka ok ioro pesa. Seche mowuoyo kodi nitie kaka sirikal ojo skunde $59 billion in unremitted capitation. Capitation miore skunde no mar free day primary, free day secondary, gimek junior ka secondary, en pesa moro ma sirikal osiko ka ng'ade higa ka higa. Ka onego bed ni chulo $22,000 to gichule $17,000. Koro nyiso ni $5,000 per student oorga. Koro pesa ong'adi to obiro molewo. Seche moko biro mana ka wan go union mosebiro. Mano nyiso ni operations ne school osebedo ka ok time marach maber. Higa mokalo kende ni sirikal kata ibando gi skunde $22 billion. Koro ok nyis skunde ni idhi chulu pesa. Instead, wawinjo ka sekta mar somo pesa ne kata omuom moket e budget ong'ad drastically. Mae nyiso ni we must tighten our belts. Seche ma kao misibe wa tighten to ng'ama dhi hinyre en janyuol. Seche ma janyuol hinyre to society ema dhi hinyre nikech sani waneno ka Gen Z gin jok moko mariek to giriek nikech higni 25 mokalo Ker Mwai Kibaki nobiro gi drastic step mano